Ania. Koro mano pogore weri koro mna gichung nikech aneno kaka yiero kayo nitie kaka itiego ng'ato kichung nego bedni I behave in a certain way nego bedni kama e kaka timo ing'eni mano pogore kera mna gi inyalo bedo ni sechung lemo mopogore kendo se yieri to bende ing'eyo ng'ama jatelo en kaka jatelo nego bedni conduct himself kata herself lakini Lovine paro mane madichwal kotenre gi mano. Ani wacho niya, sani wan gi mbui. Ng'ato ka ng'ato in gi Facebook, in gi TikTok, in gi Instagram, in gi X. Forums gi ng'eny gi, iyudo gi, actually ma ase attend, iyudo ka ng'eny ne i-apply gi e Facebook. Ni scroll e Facebook tipo kiromo gimoro i-apply gi luongi. Kaka sani an jatend nyithindo manyiri, Kenya, She Leads Kenya, to oken program moro manobiro ni koro ane ot obi omanya gini mbui ma intiere sateno kun go yudo gi koro mbui ni social media ni itiyo kode nade kasto kendo kanya medo ewi gimano wacho mar kanya medo ewi gimano wacho mar nini family apani ng'iyo gi en ga mana ni inyalo show responsibility but responsibility okonego beni you have to have that family mondo show responsibility ni kaka rawera bed ng'ama nyalo show responsibility no without the family jibro mana yieri okocho inyaki bed gi family no koka gine